thuolo malach sana mondo no obed constituted. To wan kaka National Liberal Party jopiny bende ong'eyo ni ombulu nogo to ne wayombo jambetre ko Kimuli to waneno loch mar agoko kowuok e chama mar Wiper kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka. To wan kaka National Liberal Party wan jogo moluoro chike mag Kenya. Wanyalo bedo ni ok wayie gi pach doho to chuno wan nyaka wa respect kata wanyaka wami luor gino ma doho nong'ado. Wan kiny koka ne Court of Appeal omiyowa thuolo mar dhi e nyimgi mondo wadhi water ywakwa to be nosekawa gi buok. Samoro Lydia, ka iwinjo ni nyawadu mboro ywak, inyalo mana go e mbaka kapok ochopo e dhodi. Sama ne Gachagua mboro ywak ni yawa jogi inyama kata process malong'o ok lu, noko chalo nwa nikech ni pok wachopo e space. Koro miyo kawuono ne wawinjo lit ma Migosi Raila Amolo Odinga osewinjo ka winjoga samo mai. Koro kiny wan gi geno ni kaka doho bro ng'ade, wan wabro luwo chik mar doho kata kobedo ni ok bawinjore gi gino ma gibro ng'ado. Antie ng'ato penjo ka ni to ang'o milaro ka? Lerne ni to osebedo nade? Wang'eyo ni ntiere bura mano ochwal gi Dr. Gasti Muli wacho ni ntiere mecho mano nobedo nade? Gimilaro kar ka en yiero mar 2027 gi 2032. Ing'eyo ni Lydia